Okay. Wunyaburu iparo niya. Dikoro vows ma wachamo kata ma wakawo seche ma watimo wedding. Winjo kaka ji kuong'ore. Yie bedo gi father ka father e to kata kongima na yie. Yie bedo gi father ka father ka unyuolo nyathi ma nyako kata unyuolo nyathi ma wuoyi kata un gi nyiri te uonge chuo yie bet. Ayie. E ber kata chandruok e kech kata midenyo iwinja. Yie bedo gi father ka father. Ayie. Dikoro marriage vows gi oriwo ni may I die on the day that will cheat on my partner. Ipani town ka dikoro wadong gi jadi. Ni mano be wacho ni ayie kata okayie option nitiere. Ni wach ni po ochoma tir. Udichieng'o no mana riambie ni ng'ata kata jabatha ma wakawre go kawuono ni mano bo riwe e vows kacha. Dikoro town ni jadi manitie. An kenda ng'ata Okay. Dikoro in kendi ng'ata achiel idong ni timo ang'o? Ng'ini nyalo dong ok indong ni in safe. Adong. Di an kenda. Ng'at moriere tir. Mano pono ni vows ka oriwo ni may I die on the day that I will cheat on my partner. Ni dikoro mano be nitiere vows kacha. Winjo bro be dikoro town jing'enye kama. Benito chon bwana. In gi personal grudge koda. In gi personal grudge koda bwana. To kene di to chier. Nikech Nikech seto mi chier dabal. Rajini ni ok idwar na ber. Lakini nango ng'e pokiri ogaru. Okay. To dikore ng'eyo ne Facebook ma peji. Waluoro. Okay. Be dikoro ji thoth town kaka ma. Dikoro ji onge. Doga nyisi dikoro en mana an kenda. Okay, in kidi ni idong nang'o ni set kuongo tho ichier duogo neno kaka joma moko an kenda ni na kaka na timo ni may I die. To ka nikech ok an achita. Winjo. Mang'one. Ai buta. Lakini ni tashana bwana. Ini koro waseiki kanjira. In kama apenji penyo man ma penyo ni ka ikete personal grudge. Kanyo grudge onge. Okay. Koro kiteme un matek kuket line no. Nikech dhano nyalo tho. Line no kiketi. Mano ji rumo. Ni may I die on the day that I will cheat on my partner. Ni mano bi jikung'ori ji wacho. Kata Evans dikoro sani onge. Evans man. Nyaka job yote. Evans nyaka. Diga Evans ngima. Okay, sawa. Awinjo wach pada. Tini paro nade? Ini paro nade? Ni dikoro partner be nitie ni jikung'ori ka wacho. Mada ruso kethore that day. Apinyi manyo death certificate idichieng' minyombe. Di kawo chuth. Death certificate di wuogo chuth mari chieng' marriage midhi omo nyako ikowri gi gik mokare nyaki biro go to death certificate bibiro go diye. Bwana rusi kende wang'e pisore ma piso. Jok mobiro riedo biro mielgi. Ong'iyo malich ma. Koro iduoko penyora. Aduoko. Dikoro ji onge. Dikoro ji onge town. Okay. Amoni wacho ni ji. An kenda ma including you. In ji. Dikoro ji ten town. Anto dikoro angima. But ito dikoro ionge ege. Dikoro angima. Okay. Chal koda. Judi